Oimore nyakorom Gajwang' entari pario koda ng'wen dwe maraboro ganario prario koda uchiel. Machiegni ahinya chenro mar oimore waikoni wech manyien. Kakoro into duol mochung'ne riwo wi oganda e pachoka NCIC. Koro to ne ochop e nyime kanyo gi ja od bura Mukurweini John Kagoshia mabende oramo ni weche manowacho ok gin magathuya kaluwore ni kaka nochopo e it oganda opogore kaka nowacho. Wamiler kabende Tendisi Rigathi Gachagua bende oramo ni en moromore chung' kaka jalala komten piny Kenya e yiero mabiro duto waikoni nyakorom Gajwang' kod mbaka lai en 3:6 nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. Mimi nasangaa jinsi hivi mtoto wangu ndio maisha yangu. Jim emanyoro breadwinner mar familia ni. Ene manyoro wategemea gimora mora. Familia marobila Jim Richardson nyocha ogori pode ni otho e tulo mar siasa Homabay wagoratiro. With Linda Mwananchi odhi e doho mar sundo jandik duond buche omigi thuolo mar puodho duond bura margi. Wariwo pesa mosedonjo te nyaka chakre first term osechopo 16,456. Kawuono sirikal odongi gop nyathi ka nyathi 6,340. Sirikal oyango ni osechwalo bilion 18.5 ne skunde. Eta maradek katend skunde to ywak ni omenda ma omigi orem. Machiegni nyakorom Gajwang' jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Wachako chendo maro imore gi report moya e county ma Homabay kama nyuola maro obila Jim Richardson non kundi okwedo report ma obila no ochiwo ni wuodgi no wito ngimane bango e kod kidi e kinde romo mar Linda Mwananchi e county ma Homabay. Gilero ni ne giyudo wuodi kod adhola makelo penjo mathoth kendo mwandune mane en go moting'o pande kod simbe mag ong'we yamo pok oyude to ka gipenjo obila wetegi mondo omi oketnegi ler to gero e migolo negi. Cynthia Onyango chako chendo mar imore gi repodno e yo machal kod ma. Ndalo 7 bang' tho Jim Richardson onkundi e kinde limbe mar Linda Mwananchi e county ma Homabay. Anyuola mare kar dak mandonyo e ward ma Wasweta 2 e kar chung' od bura ma Suna West timo ikruok mar kod penjo modhuro e chunygi. Kaluwore kod lipot ma obila no chiwo, obila Jim Richardson no yangi ni owito ngimane e kinde manochwale kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Kisumu. Mak mana ni kaluwore kod ler ma anyuola mare chiwo, adhonde ma Jim nigo e dende nyiso sigana mopogore gi mar obila wetegi mamiyo dira yango tek. Maelezo manomiwa mokwongo nonyisowa ni Jim kane gisetieko tich gidok ka gigiko lare ne ng'ato bakidi to kidi noa gi drisha ne togo ite. Lare kanyo nitiere hospital mani tiende kanyo manoningo bene nyalo tere mondo timne first aid. Homabay nitie hospital kanyo manoningo bene nyalo tere. Ke chopo Kadel nitie hospital kanyo mane nyalo kete. Kanyo kikalo nyaka Kindu Bay midhi Katito midhi Ahero kanyo tene gikalo moka go timne gitere mondo timne kata first aid mano tere mana Kisumo. Gilero ni kane gipenjo jatend Jim mondo ketgi e ler kaka weche no obedo machop go Jim kod kidi bang' tieko tich koriembo jatende gidok e tesendo bila. Jatelo no nogolo ne gigero kendo dagi chiwo ler moriere kaka Jim no yudo adhonde tok wiye to kelenda wang'e kaka nonyis gi motelo. To kane wapenjo ni to e gari ka story manotimore neno mane. Osipidi no korienwa wache manokonwa gi weche manokonwa mochari nopogore. Nonyisowa ni no bakidi gari ka mbele to kidi ogo gari to kidi ogo face mar nyathewano. To nyathino kane ng'iye kane wadhi wanene mochari kaka en face ne mambele ka onge kuma ni kidi ogoyo. Jim ne ber kendo wang'e no ber kabisa. Ite kae manoyudo kokwo gi usi 2. Anyuola penjore gimomiyo kaponi Jim nogo kod kidi e gweng' ma Olari e county ma Homabay ere gimomiyo ok notere osiptal machiegni piyo mondo res ngimane to norit law kode nyaka kar thieth ma Kisumu. Machielo, ere gimomiyo jogo manentie kode mtoka ok noyudo hinyruok, ponono en adieri ni nogoe kod kidi ma bang'e nokelo nyamburko margi manoriembo yudo masira kendo tuomo ot moro e bath apaya. Penjo margi, ang'o momiyo bila chiwo neno 2 mopogore? Jim nogo kod kidi kowuok e bathe koso mbele, to ponono achiel kuom mago en adieri.
Adhola maduong' manyola wacho ni en gwe tok wiye kod ng'ute noyudo nade. No gi jogo bedonwa makech magi milongo ni simbe ne okomiwa, ID ne gige ne mag tich nokomiwa. Kane wapenja ni to gari, jok manen ge gari. No giwacho ni gin polisi 4 to polisi ge be ne gihinyore ni ne gihinyore gin kanye mondo wadhu wanengi mondo gimbe gimiwa story kaka mano notimore. Ne gibedonwa makech kendo ne gidagi. Anyuola lero ni motelo wuodgi nonyiso luoro mar dok e tich kama notiye kendo nochano mar dar kanyo odhi oti kamachielo. Kano wuok modhi e training koduogo noofia maisha ne. Noofia maisha ne makata sama ne ndala ka nowacho ni komatiye jatenda matiyogo okwan go maber. Kwayo margi en mondo tendo bila mag okwach kich, duol manono tije obila pachoka IPOA kod jokene ratich oganda donjre tho Jim Richardson kendo giyud lere wi penjo magin go e kinde ma chenro mar timo bero ne ringre mare koro ichano. Mechina ulikuwa ni mwaka wa 3. Ameniacha na mtoto mdogo. Mbona sijui nitafanya nini na mtoto. Hapa usa hajakuswa hata kidogo. Ukimwangalia ni mtu ako fiti kabisa. Sasa tunasangaa ya kwamba huyu mtoto alikufa namna gani? Mimi ni mjane na yeye anakuwa mjane na mtoto yatima. Sasa nitafanya nini? Kuanzia wapi? Kumalizia wapi? Kuenda wapi na mtoto wangu anakufa? Cynthia Onyango, Ramogi TV. Musainya ne familia. Riwruok ma jodolo mawuok Nyanza okwayo siasa mondo mi olok pachgi kendo thegre gi siasa ma oiu mar keto maine tiyo ne jopiny. Kagiloso e boma ma Kisumu, jodologo motene kod Archbishop Winnie Owiti bende osejotelo kuom rem chopo e nyim duol mar NCIC kata kaponi oluonggi kuom tiyo gi weche mag athuya. Chandruok mane waneno Homa Bay en mana gima tin mar gik matut maricho matimore e Kenya. Kik wanene ni nyar Homa Bay nye ji gore ji ringo, ma en problem ma the whole Kenya. Sirikal nyaka ng'e gima dhi nyime, gi political leaders nyaka ng'e gima dhi nyime, gine ma gi finance, hooliganism, gi gik makethore gi duto te. Tawa wacho niya, onge sirikal ma dhi nyue, to wuoyo ema nyalo konyo piny. Ka nitiere joma nie power gi joma onge e power, gibiro to giwuoyo waduogo gi dho wasungu gi dialogue. To giwachore niya, mae monego wadhi kodo nyime. Ok wanyal bedo gi piny ma campaign chakore ka sirikal moro chakore nyaka giko. Whatever they put the young people to do is a replica of their behavior and what Kenya will become. So we are asking them to kindly restrain from putting our country into chaos. They should rather empower these youth economically. A youth who is empowered will not go to the street to throw stones. A youth who is empowered will not go to beat people. They will become responsible people and family people. Jadbura Mamokureni John Kagushia ochopo e nyim duol mochung' ne achiel mar oganda NCIC mar duoko penjo e weche mag athuye manowacho. Jadbura no onyiso duol no ni weche manowacho go ne ok okaw e yo makare kaluwore ne ok oulo gik mane iparo ni weche go noulo. NCIC ochiwo siem ne josiasa duto ma pacho ka e weche ma ikira oyaye manyalo kelo athuye. Duol no ma ochung' ne achiel mar oganda NCIC oramo ni gibiro rakore gi lep moramora ma ibiro yudi kakeyo weche manyalo kelo athuye ne oganda ahinya to weche ma ithor kere kinde rombe mag siasa. Kawuono jadbura Mamokureni John Kagushia nochopo e nyim duol no mar duoko penjo weche manowacho mag athuye. If we understand that we are facing an investigation, we'll respond differently from the way we are responding. If we are in a hearing, we'll equally respond differently. May we have a clarification? Okay. Are we engaging ourselves in an investigation or in a hearing? We are giving him a fair hearing, and that's the word that I want to use. Okinde mag Kagushia onyiso duol mar NCIC ni weche manowacho e kaunti ma Nyeri ne oloki kendo kaka ne gichopo ne oganda ok kaka nowacho gi. The law must be applied objectively and fairly to all Kenyans. I feel, of course, and rightly so, that too much attention has been given to Kagushia, whereas we all know what is happening in this country. I want to ask the other clients to follow suit.
do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest. Jakom duolno Dr. Kefa Umae wacho ni duolno koro dhi golo koke ne josiasa madiro weche mag athuye pachoka mar neno ni oluw kodgi chik kaka dwarore. Restrain yourselves from uttering narratives out there which will polarize this nation along ethnic lines. Midhiero ma Kagusha nochakore bang' ka nowacho weche moko e romb siasa moro manoyuoroe e kar chung'od bura ma Kieni e kaunti ma Nyeri, kama ne osemo jodak ma alwora mar God Kenya ni kik sir lwedo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Kweth siasa mar Linda Mwananchi ochwalo ng'ur ne aput mawinjo buche mag siasa kadwaro ni mondo omi osund duol mandiko duond buche siasa pachoka mondo opwodh Linda Mwananchi kaka duond bura margi. Linda Mwananchi okoni apisi mar ORPP ne oketho chik kuom dagi puodho Linda Mwananchi kaka duond bura margi kara tok pedho boke mayanga adiera ni nyingno en margi. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Mochwal ne ute fwambo yango maler ni aput mayalo duond buche mag siasa okawo motegno kendo mapiyo dwaro mar riwruok mar Linda Mwananchi mondo okundi apisi mandiko duond buche mag siasa pachoka ORPP mondo yangi Linda Mwananchi kaka duond bura margi mar siasa ma ok mar ji mamoko. E barua no Linda Mwananchi ong'ur ni duol mandiko duond buche mag siasa Thurka ne oketho chikre ndiko duond bura mar Linda Mwananchi bang' rango mana maweth pend chike matayo kaka indiko duond buche mag siasa kata bang' pedho bok masiro dwachgi. Bura momake kod jaod bura ma Soba South Carolina Omondi, Pauline Njoroge kod ji mamoko okonine gi kuonge nying mar Linda Mwananchi Movement kaka duond bura kendo tengne gi kuom ndalo adek koya tarik 4 dwe mar auchiel 2026. Kata kamano achien ne okonegi ni kweth moro osendiko chama margi mar Liberty National Democratic Alliance e yo madundo Linda. Linda Mwananchi okoni kokalo e mbui margi gin kod ji ma ok tin ne 55,000 ma osendikore kendo ji ma ok tin ne 13,000 osechiwore mar chung' kod kwethno. Mano kochopo tarik 13 dwe mar 8 higani. Moko kuom neno magipedho ting'o kuonde magisetime rombe mag siasa e kaka Nakuru mane gibagi romo tarik 19 dwe mar 4 2026, Vihiga tarik 25 dwe mar 4 2026, Kisumu tarik 26 dwe mar 4 2026, Kisii tarik 3 dwe mar 7 2026, Kakamega tarik 8 dwe mar 9 2026 kod Homa Bay ma tarik 16 dwe mar 8 2026. Magi timore ka kweth maketo sirikal tesre bende obedo kod romo madundo Nairobi kendo giwinjore mare biro yiero ng'at achiel kende magi dhi sire yiero mabiro 2027. E barua ne ute fwambo gikoni ng'ato ka ng'ato e kwethno biro seto ombulu ne jal magi yiero kaka ogai margi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chielo nyakoro mgajuang' ogai maduond bura ma DCP Rigathi Gachagua koro wacho ni en emoromore gi fwadho bandera mar kweth maketo sirikal tesre e yiero mabiro. Ogolo report bang' romo motime pare ma Wamunyoro e kaunti ma Nyeri. Gachagua wacho ni jo Kenya ma osebedo kalime Wamunyoro oseyangone ni en emoromore gi piem gi William Ruto e yiero mabiro. Have instructed me to persuade my colleagues that I'm the best bet to guarantee a first round win, and that in their assessment I have the energy, I have the trust of the people, I have the leadership qualities, I have the experience, the infrastructure, the capacity, and the political network to deliver that victory. I have been told I must use everything in my power to keep this government accountable by using every legitimate means available that will call out, stop and break any scheme that is engineered by this government to loot taxpayers' money or oppress the people of Kenya. This, I promise, I will do day and night.
Jagoro maduong' mar riwruok jotiji KOTU Francis Atwoli osejo siasa matindo mowacho ni owuok oko mar pogo oganda jo-Imbo mar piny Kenya. Atwoli oloso kano olimo osiptal ma Khwisero ka en gi jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula owacho ni ok gibiyie pogruok mar siasa e kind oganda jo-Mulembe. Bende gikwayo siasa mar kwe e kind josiasa. Uhuru Kenyatta anasema tutafika wakati wa kutoa pesa, hata toa. Alituambia kwa Azimio atatupatia pesa ya agents 400 million. Hakupeana, akawacha Raila kwa njia. Sasa Sifuna atapata pesa, yeye anaambiwa utapata pesa. Yeye anataka kutumia yeye kuwagawa nyinyi. Na ninaomba watu wa jamii ya Kibaluya ambao ni watu wa jamii yake, muwe bold, msiwe kama viongozi wale naojua hawaoni mbele. A whole retired president Uhuru Kenyatta ati unapanga hapa upinzani ati waende seminar watafute kiongozi mmoja ya kutoa William Ruto kwa kiti. Hiyo ni ngumu. Lete Matiang'i tutafagia, lete Gachagua tutafagia, lete Kalonzo tutafagia. Kama Gachagua hautaenda ku record statement na national cohesion, polisi na national cohesion, endeni kotini, get warrant of arrest Gachagua, you are not above the law. Kila mtu operate katikati ya sheria. Atendon bura mar People's Party Ndindi Nyoro dwaro ni lai mar yiero ma IEBC dhi tiyo godo bed mano moyudi e yo makare maonge kod mibadhi manyalo kelo ng'ikruok e yiero mabiro. Maoriwo koda kamasinde mag ombulu mowacho ni nyaka nyiew kokale lai makare kendo ochiw thuolo ne kembe mantiere kod lony e pinje maoko opiem eka mondo mi yiero achiel kuomgi. Ndindi bende oserochruok mar arita e pacho ka kodwaro ni sirikal okaw ting' mar keto arita ne jopiny. Tunataka pia tuulize IEBC. Tumeona hii Kenya, every time there is a system to be bought, be it in the healthcare system called SHA or management of the citizens called e-citizen, we have seen a tendency where all these systems are owned by people who are business partners of the president. Consequently, he owns these systems. We want to tell IEBC that the system of managing our elections must be competitively advertised globally. Na Wakenya hawataruhusu kamwe kukuwe na IEBC system kama vile tumeona ya SHA na ile ingine ya e-citizen ambayo ona ni wanasiasa wa Kenya na haswa wale wako na viti za juu zaidi. So we want all the friendly companies of the current president Ruto, hizo kampuni zote za wadani wake hatutaikitikia hata moja ikuwe ati ndio inapewa kazi ya management of the IT of IEBC. Wakaw yo mokwongo nyakwaro mga joange cheno ni maro imoyeda kana par koda uchiel bang' saa 3 mar otieno. Upeja chuma wacho ni entie Nyamasari ya Kisumu emokete wang'e oneno weche gi makare ahinya. Tom Jakadeti wacho ni mora ahinya ka en Garden City Estate Nairobi owuoro kit tho mar obila mano wito ngimane lwet wahuni ma Bay County. Piny owacho mondo mi otem manyalo mondo mi omak wahunigo. Faith Mzoma Mwalimu wacho kanyo ni pole ne familia molalo wuodgi ma askarino. Kaeto Caroline Daisy wacho ni entie Homa Bay. Lamek Owino wacho ni entiere kodwa e chenro rokamana ahinya. Kaeto Baba Twins Maronjinyo bende wacho ni en gima lit ahinya ni obila monego bed ni keto arita ne japiny ema wito ngimane nikech siasa. Wacho ni en gino bende ok owinjo bed ni timore. Okok Jarodi wacho ni entie Kisumu Manyata kod Deborah Nyakuria. Babatur wacho ni ogomos ne anyuola Jim. Anyuola olos chenro mar iko Jim mondo mi ng'e nonro mar obila mabiro kalo. Magi wacho no skunde okaw omenda matin magiyudo mondo mi gichak go
kapo rito modong omunjo bene sirikar olo mano kanyo pachen bene Ronald Njamo Yambo Jandhiwa wacho kanyo ni entiere kodwa eyo makare entie Ndhiwa gi mama gi Roni gi Evelyn kaito Bonvix Collins to wacho ni entiere kodwa kata kamano wacho ni network mara mogea pod chando giwa keto kenge makare magno ni obede yo makare Ochido Jack wacho ni entie Gwasi Kigoto kaito Mzee Omanga ben kodwa chendo dia makawuono Mwalimu Faith wacho ni Kenyans owe kika sir telo mabende okrit chike mapacho kae wacho ni pachwa munyorono en mana pachwa munyoro haya Ochido Jack wacho ni Gwasi entiere kae to bayano kanyo ote mar Kaoli Bernard County Migori County wacho ni wanogo touch sirikal mar broad based kama ODM nitie wadwaro madongruok kero kama na Sergeant mene Pastor Juma Rundu wacho kacha ningin kaka jodolo wacho ni wan kaka jodolo kikwa her pesa josiasa to wachunguru motegno kendo wachungi adier Engineer Fredo Bura kanti Mikindani wacho kanyo ne okwa jodolo mondo mi ochung motegno adiera NCIC otima ler kik gide wangato wacho ni piny Kenya dwaro mana kwe to gin magintie kod migao no maneno ni piny Kenya obedo kod kwe eyo makare Mandela ni mar Kibiri Ward to wacho ni entie kanyo kaka pile Christine Onyala omor kaka Ramogi TV neno ni weche chopne oganda oten ni joluo koro cheje nonoto wadhi to warumo siasa mbaya maisha mbaya wacho ni entiere kodwa wacho ni gi hikosiep ne mabende ne olal hike tulogo mag siasa wayo matinya kono John Chenro eno imore podwa tie kod mathoth miyo med oro ote magi lai en aria deka uchiel nono wanti live Facebook kacha Ramogi TV Kenya mende wanti kacha e YouTube go kodwa mbaka wadu banda kama chok kende kikidi mabor ma eno imore Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round to go sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Darren, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo rem no to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell. Ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me.
That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense. A formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Machiegni kendo nyakuram gajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Migawo mar somo golo oboke mayango ni maromo siling bilion 18.5 osechwal ne skunde mag piny owacho ma pacho ka kendo gikwayo tend skunde mondo mi oti kod omenda no e yo makare. Mabire kinde matelo mag riwruoge jopuonj mag skunde sekondar koro ywak ni omenda duto ma piny owacho oseoro orem kod mahawo siling 7,000. Yuto Mondi ntiere kod ler. Ndalo achiel bang' jatend piny yango ni giseoro omenda mar somo ne skunde, riwruoge mag jopuonje sekondar koro koni omenda ma oseor nyaka sani ok gin omenda duto ma owinjo or, kendo gin kod luoro ni somo mar tam mar adek nyalo rochni po ni gowi ma odong' ok ori e skunde. E twak marwa kod jagoro mar Kupet County ma Kisumu kaachiel kod jagoro mar riwruok mar jonyuol, giyango ni piny owacho pod ni kod gowi ma hawo siling 7,000 ewi japuonjre ka japuonjre e skunde sekondar. Pesa monego beni wayudo onego beni en 22,244. Kwa riwo pesa mosedonjo te nyaka chakre first term osechopo 16,456. Kawuono sirikal odong' gi gop nyathi ka nyathi 6,343. Koro dakwa sirikal ni kaber to 6,000 modong' ni giyore mapiyo kaka nyalore, kendo kaber to gibed gi deadline. E kinde ma yawo skunde bende twak osenyare e wi omenda ma imedo kod tend skunde, e wi omenda ma osepuodhi kod migawo mar somo, ma kata kamano riwruoge giko ni bedo ga winjruok e kind jonyuol kod skunde kapok opuodh kod migawo mar somo. Kunde moko ntie mwaonge kata gi BOM teacher, waonge gi enough teachers. Koro ibiro yudo ni skul moko aseme ang'e skul montie man gi jopuonje 2 kende ma jo TSC. Matina ni the teacher nyaka ng'iyo machielo ma mondo yudgo jopuonj mondo gi opuonje skul no. To kotimo mano, pesa midhi chuli jopuonje akanye. Jonyuol ema nyaka chul pesa no ma gidhi puonjo nyithigi. Gima uwinjoru e kaka jonyuol ne udwa timo, be ok riemb ne nyathi. Mana kwayo principles ni gima jonyuol owinjore ne gidwa timo. Kata ka jonyuol moko pok ochulo, kata ka jomoko chulo mos, en ok riemb ne nyithindo. Omenda ma jonyuol ywak ni kata kamano, jopuonj osebedo ka rido chudo mage mana ka omenda mar somo mapile ka pile. Sirikal onego bed ni ng'iyo wachu school fee, wachi capitation mane giahidi wazazi kaka wanigi. Wadwa ni sirikal mantie ong'i wachno maler kaka nyithindo nyalo dok somo maber. Samoro ini uso kata diel miyo nyathi odhi go skul, nyathi kochopo skul ni to ugo moduoke. Seche moko wabedo gi tich matek ni nyithindo nyathi ole oko. Samoro ni onge pesa moro matin mane in godo to semiyo nyathi to japuonj oseduoko nyathi. Sani wan kod shida mang'eny. Kwasegolo nyithindo biro skul gi pesa matin mane wan godo. We nyithindo umewa time matin kapod wadwa ni pesa machielo mondo wadul. Akoro moko kuom jokanyo e sekta ni koni skunde osekawo thuolo ni kendo tiyogo e yo marach mar mayo jonyuol pesa. Sipunde be koro sani take advantage ni pesa ioro matin, kendo konwagoyo koko ni mondo pesa oro in time, koro giore in time to giore matin. Koro nitie levies kaka academic improvement, nitie mek infrastructure magedo, nitie gik mang'eny miketo kata mek pitiegi. Mae miyo nyithindo mae kuom anyuola ma ok nigi nyalo ok nyal dhi e skul. Omenda ma owinjo ore wi japuonjre ka japuonjre e higa owinjo bed siling 22,244. Tama okwongo siling 11,122. Tama mar ariyo siling 6,673. Kata mar adek owinjo japuonjre ka japuonjre mar skunde sekondar oyud siling 4,449. Judith Omondi, Ramogi TV. Operation makende mar obila dhi nyime e tong' mar Kisii kod Transmara kaluwore gi tulo ma osebedo e alworano kendo ma osenego ji 2. Apisas mag obila mag GSU omedo bedo akicha kendo jiwo arita ne jodak ma osebedo gi midhiero mar tulono. Apedhano bende geto neno ni onge kweth moro amora ma yudo gi lweny ma bang' report yango ni rawere moko nyone gi lweny kendo kelo luoro. Monjo bende rocho chenro mag somo e kinde ni ma yawo skunde ma ok tin 6 oyudre midhiero ma kamano.
Hatutaki watu wakitembea na silaha karibu na mpaka. Karibu mita 300. Hatutaki kuona mtu akiwa na silaha yoyote. Tunatoa wito kama wale wazazi hawajaleta watoto, walete watoto kwa shule. Hiyo ndio tunahakikishia. Hakuna mtu atakuza mtoto ya shule. Wanafunzi wetu kuna wale wakubwa wanaenda kupigana. Na pia kuna wale wa Masai wanasoma hapa wachache hawajaingia shuleni. Tupewe hardship kwa mfano. Kwa sasa ukiangalia walimu wamekuja shuleni wakifaa raba kwa sababu wakati wowote kutoka sasa wanaanza kukimbia kwa sababu ya vita. Okang' ma jodongo kawo mar setho josiasa motel ne yiero maduong' medo dhi nyime pacho kae. Kata kamano chenrono medo nyuolo paro kod penjo mathoth maloyo duoko ka owuok kuom oganda mopogore opogore. Moko kuom penjogi ni to bende nitie gik ma ikuongo ing'iyo kapok osidh jasiasa. Jojuma nigi ler. Kinde ka kinde ka odong' dweche machuok to dhi yiero maduong' e pacho kae. Chenro mag sidho josiasa kod jodongo osebedo ka nenore. En chenro mosebedo ka kelo paro mopogore opogore ka kuom jodongo kaachiel kod oganda mamoko. Takoro ng'ato bi culture mar Jaluo onge ng'ama ochako gwedho kendo gweth kosegwedh ng'ato to gwedhe ok chak gwedh ng'ama chielo, gweth gwedho ng'ato achiel. Pok wang'eyo gima kapok wagwedho ng'ato wang'eyo kaka osebedo kutiyo gi jopiny. Obed ng'ama nigi chuny maler, mohero jopiny, mawinjo dwach jopiny. Wawe keto pesa mbele to waket chike mag Luo ma kisidho ng'ato to luwore gi chik mar Luo. E kaunti ma migoyo jotelo mopogore opogore osido sitho ka owuok kuom jodongo. Kamano motim machiegni en odiechieng' manyoro ma jasiasa Nelson Adoko ne osidhi kod riwruok mar jodong Luo e Kajuba Marongo mondo koro odhi olar kom od bura Marongo e yiero mar 2027. Nyoch wabedo piny kaka jodongo mwawacho ni nyaka wawir jalni mo mondo obed jatelo ma jopiny ong'eyo. Chenro ni mar sitho ne otele kod jakom mar riwruok mar jodong Luo kata ker mar Kamagambo Richard Onditi. Sitho nitie gi tiende maduong' ahinya kendo oganda wa ma joluo nong'eye. Ok gweth ok mi ji ariyo kata adek, gweth bedo ne ng'at achiel. Penjo maduong' ni sitho ne ma josiasa yudo kuom jodongo onego tim kod ng'awa, ten kod ranyisi mane kata ber e siasa. Wang'iyo seche mosidho ng'ato, wang'iyo ni to ng'atni be onyalo loko ngima mar oganda ma entiere kata ngima mar oganda gi. Ker mar Kamagambo Richard Onditi wacho ni nitiere gik mathoth ma jodongo ng'iyo kapok gisidho ng'at moro amora e kom siasa, kabe nitiere kit nyasi mochuno ni nyaka tim e kinde mar sitho. Nyaka kuong mi penj. Kisekalo penj eka wabiro pango ka jolemo nitie biro mi muma cha wami to tok kwase mi muma kise moseketie kom ibiro kuong'ori gi muma nadhi rito oganda wa. An gi teko mar wacho ni ng'ane ka ber piny pok ondieko chamo we ng'ane mondo tem, nikech rongo pod nitie ok odhi. Sami bire komwa mar jodongo ibiro kendi maonge wafuasi magi. Mano wach na chik namba 1 mane ofisa kanyo. Sitho ma itiyo josiasa malaro koyo mopogore opogore kod jodongo. Kata kamano ok tim ne wakeini malaro koyo mopogore opogore kaluwore kod chike mag Luo. Joluo wacho ni dhako ok bede kom nyaluo. Chik jaluo wacho ni dhako ok ring gi tong' kapod chuore ngima. E seche ma jodongo wani josiasa mag isidho gin jok ma giher mondo oganda oluw bang'gi koyo mopogore opogore mag gimanyo duond buche mag siasa to nitiere kod chung' ma opogore. Ne bura mar Luo Council of Elders Rongo chapter to ne gineno ni mondo gibi gisidh Adoko kaluwore kaka nokwayogi, to gin be gineno ni mondo giluonge jopiny mondo witness gima dhi mbele ni. Koro we have not organized this event, wan oluongwa. Jakom mar ODM Sub-County Marongo Max Lorina mane wekine nyasi mane sidho Nelson Adoko kod jodongo mondo dhi olar kom Kajuba Marongo ne wani kaka duond bura nyaka sani koro pok iketo chungi nikech nitie ji mathoth ma bende degomb laro komno kod otiko mar ODM ka welo ma gibiro timo ema biro nyisogi ng'ama gidhi chung' bang'e. Orina wacho ne okang' ma okako jodongo kaka duond bura gin giwegi onge wach moro amora ka giwacho ni gima gin gibiro ng'iyo en ng'ano bende koro oganda biro walo mondo mi otiko mar ODM e laro kom ma Kajuba Marongo. Ni party mar ODM dhi bedo gi fair nomination mondo wadhi election gi candidates ma strong ma jopiny dwaro ma dhi miyo
wadonje od bura mag assemblies to gi od bura mar national gi candidates wa in ge namba maduong' moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalup jatenda piny Kithure Kindiki otelo ne romo ma okelo kanyakla jodito moriwo koda ka governors magilose weche mag budget kod uchumi Highbeck. Kindiki onyiso governors okaw ting' mar tieko chulo gope ma pod okwame counties go kendo ma osethiro dongruok mag counties. Kindiki bende wacho ni counties nyaka ne ni otimo nonro mar yango gope mowinjore chul kendo giti machiegni gi migawo mar omenda eneno ni ores midhiero no. Ten migawo mar omenda John Mbadi kod mano mar thieth Eden Duale bende noyuoro e romono. We have made some good progress, as I have said, around KIPES. Today, we want to make some decisions on how we progress the KIPES agenda. I want to thank my brother Waziri Lee Kinyanjui and PS industry and the teams there for the good progress, and the COG, of course, the relevant COG organs for making sure that that progress, that process on KIPES is expedited. En fungruok ne jopiny e chula ma Mageta e kar chung'od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya bang' piny owacho chwalo negi chenro manono maonge chudo mar kaw pande kondikruok kaka joluto ombulu. Haka Steve Biko lero ka e kaunti no ma Siaya, dayo moro ma jahigni 71 bende no olidho mochopo e dho wath Masika e chula ma Mageta mar yudo pande, malero ni nengo mara yudo pande manyocha oidho kachiel kod bor mar kuonde yudo pande loka usenge gin moko gigo mosemone yudo pande igni go duto gina bende osemone yudo omenda jodongo kod chenro mag thieth. Steve Biko nege sigana ne. Okinyi mang'ich e dho wath Masika chulo ma Mageta, jopiny noyoro mar kawo pande kod ndikruok kaka joluto ombulu, gino mane timo maonge chudo kokalo kuom migawo mar arita maiye. Kae Herina Oko, dayo ma jahiga 71 kendo sedak e ngimane duto maonge pande bende nomolo. Aoko lero ni bor mar yudo pande loka usenge kod nengo mar yudo pande e kinde machon gin gigo mosemono yudo pande. Jahiga 71 onge pande asedwaro osetema nwang'o osetema yudo. Kora awinjo ni koni kore mabiro mondo kagiyie mondo gimiya. Osebedo kod midhiero mar yudo chenro mag sirikal kaka omenda jodongo kaachiel kod yore mag thieth kokalo kuma mar thieth mar SHA. Atho nikech aonge pande mayudo yath gi pesa kata thieth mar SHA ok ayudi nikech aonge kipande. Opogore kod Herina Oko, Jaduong' Peter Otieno ma jahigni 52 bende nochopo kae kowacho ni yore mag lupo nomiyo budhe piny libamba ma Uganda maonge kata upande. Diesel pok nakawo ga Uganda mana dola aliaminga nishaka duogo Kenya ka. Masana an gi karibu dweche 6. Anajalego. Asedak kaonge pande, nakawo mokwongo to ne owang'e ot. Koro natem manyo, asetemo na oro to ok chopna yo makare. Bas dak binda dak e yo ma ok oriere. Ma an gi nyikwayo to kaka kony gi to onge. Koro muya duto to nie e lweta nikech ka onge mtambulisho to aonge otiko. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita maiye koro kelo chenro mar kawo pande kanyakla kod ndikruok ombulu kae. Jopiny mane oyoro puoyo okang' makamano mar chwalo chenro mag sirikal machiegni kodgi. ID koro giyudo nono wane island, aparo ni kaka island kiwuok e island kidhi e lo motuo tek nikech means of transport bende tek. Koro sani to be nikech okelnegi island kae koro gikawo ID ka en free, onge gimoro amora ma i-charge, en free of charge. Gikawo ID no free to osekonyowa nikech kata sani ni wantiere gi jok ma moti ma elderly
ma pok nito kawo ID. Giko jodak machula ma Mageta mosebedo kod midhiero mar yudo chenro mag piny owacho loka osenge mondo ti kod thuolono mar kawo pande kod ombulu e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mabiro kendo mar konyogi e yudo chenro mamoko kaka mag thieth. Wan gi geno nikech samoro ID biro ga to ko ID obiro to ok duog piyo, but mae to ben nikech within 1 week kendo waduogo kwa kelo negi IDs go kuma gintiere mok gi move ka gi aka ka gidhi lo motu kaka ana biro mar mondo mi check ni be ane system mar kora mora hinya gi wachno kale midhiero mopogore mar manyo chenro mag sirikal e loka motuo ma usenge kuom higni buora mokum jodak Masika e chula ma Mageta koro nyiso mor margi bang' piny owacho kel nigi chenro mar ndikruok kaka jolut ombulu kaachiel kod kawo pande e chula ma Mageta kae. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Serikal oduoko chien nengo mar mbolea nyaka Sh2,000 kuom gunia mar kilo 50 ka owuok e Sh2,500. Aka jafwambo mar Liana Tieno leronwa, serikal bende olando fungruok e nengo kodhi mag oduma ka owuok e Sh300 nyaka 150 kuom kilo ka kilo. Seche ma piny yudo midhiero kaluwore gi lokruok futo mar kor lwasi, sirikal oyango ni jopur koro biro chulo Sh2,000 ne ogunia mar kilo 50 ne yudo mbolea ma nengo gi ogonyore mopogore kod kaka ne gichulo Sh2,500. Sirikal bende oyango ni nengo kodhi mag oduma dhi lwar gi atamalo 50, ma nyiso ni kila achiel mar kodhigo dhi bedo Sh150 kowuok e Sh300 mosebedo. Sirikal geto tiyo gi Sh6 bilion e siro chenro no. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe wacho ni okenge makamano geto kelo lokruok e pur kod kelo yot ne jopur e omenda ma gitiyogo e loso pith margi ka bende giyudo midhiero mar cham gi lal e puothe nikech oro mosebede kinde ka kinde. Nengo mwandugo koro osebedo ka ridore chakre Sh7,500 mane nyiewogo kilo 50 mar mbolea higa 2022. Nonro mar sirikal yango ni madirom gunde milion 33.5 mag mbolea osechwal ne jopur ma kwan gi oyo milion 1.9 chakre higa 2022. Mano osemuonyo Sh milion 78.7. Sirikal opoyo kenge mage kaka mago ma osereso sektano mar pur. Nonro mar migao mar pur bende yango ni medruok osebede mar kwan gunde mag oduma mikaye pacho ka chakre higa 2022 mane gin milion 34.3 kuom gunia mar kilo 90 nyaka milion 73 higa mar 2025. Bende sirikal yango ni kwan gunde mag oduma miyome pinje maoko kikele pacho ka osedok piny gi atamalo 66. Liliana Tieno, Ramogi TV. Wakawa yo machielo nyakuram gajonga chino ni Maroi Mure ano kanyo ote mar Prezo Willy Kantiro Mbek wacho ni otio musa ahinya ne familia mar Jim Nyasaye mondo migi hocho entiere kodwa chendo wacho Ramogi TV chopo ne geyo makare ahinya. Minano kanyo ote mar Hainia Wuor wacho ni entie wigot Nyahera wacho ni wale mana medo lamone piny Kenya tulo dwa medore ahinya tulo mag siasa. Bende Isaac Ochieng Jakadel wacho kayo ni entiere Mombasa Mikindani wacho ni weche mag kitambulisho gin weche makare ahinya. Jodonje jondikre kendo jokao opande mondo gin bende gibed gi thuolo mar kawo mbolo kwa chomo yiero. Bati Africana wacho ni entie Masara Golden City Migori County. Bende David Ongari wacho ni entie Siaya Game Anyiko. Naftali Woda wendo wacho ni Gachagua Rwa Nyanza mondo bi onyise jo Nyanza bende pache mar laro content piny. Mamake Morgan nitie Migori County bende Jena Nyango nitie Gema Lwor kaito Calvin Oko Woda Wase nitie Wasi Boda bende kanyo Caroline Daisy kantie Homa Bay. Kologi Jono Mondi wacho kanyo ni en bendo seche Ken Richard Maruru wacho ni entie Nairobi gi jahode Malia
eno kanyo Woodman Sam wacho ni entie Muhuru Bay, Muhuru Central Camp meeting emagedhigo mbele kono. Erokamano ahinya. Eno bende Mike Juma wacho ni entiere kodwa wechego mag siasa kutulo mapode chando chuny oganda jo Kenya korom gajwang'. Eno kanyo ote mara ato wuod Kodumba Kanyamua wacho ni entiere Kodumba kanye monene wechegi makare ahinya gi Honorable Martin Peter Wino gi Frank Machonne. Erokamano ahinya. Odhiambo Diwo wacho kanyo ni en wuod Akala Kadem wacho ni wechegi chopo ne makare wuoro ni kare ji pod onge opande kendo thoth oganda pod onge opande nyakorom gajwang'. Gino marwa en ni bro med kawe kendo ng'ato bro yudo ratiro gigo mwinjo bende otimo go pande gibro timo yo makare. Kwa hiyo matin wantiere kod mago mag tuke nyakorom gajwang' kwa duogo kedhi mabor. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. I decided to be keen on matters pertaining to family. Yeah, that's why you see I'm very serious when I'm raising kids which are not mine. Yeah, because it's a lesson learned that watoto kuwalea kwa njia mzuri, they'll never disappoint you. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia State na matendo. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Salam Maria, umejaa neema. Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Dial *811 *575# to get Salam Maria as your skiza tune.
Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kod gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mago mag tuke joloch mag lig maduong' mar adhula mar mine Police Bullets ochako maber piem malara donjo e Sekafa Club Championships bang' loyo Simba Queens mar piny Tanzania gonde 2-1. Tugo no moyo timbe 10 nyocha kore ndalo 3 mokalo ka timbe duto lara osimbo madonje tuego mag Sekafa. Atasachomeka umupira yinjira muri boxi. Kora ikosa na Faith Mboya ahita atsinda igitego. Kenya Police kimwe. Hani attention Corazon. Kabras RFC koro keto machiegni KCB RFC emanya loch mar lig mar tukago kara National Rugby Series mabang' Kabras lo KCB points 15 kuom 5 e tugo motis ni Driftwood 7 sebwa Mombasa. KCB sani otelo gi points 26 Kabras nitiere tokgi gi pogruok mar points 3 gi thuoloni odong' mana piem tiel ariyo to piem gorumo tiel ariyo ma odong'go ibiro tug Embu kod Nairobi.